Weche manyien. Kata kamano, yueyo mar jumbe ariyo mag tuke mag adhula piny e pinje mag Ingeresa kata piny mar Ingeresa oserumo ka tuke adhula e ligno duogo odiochieng' ma kiny. Alap ma St Mary's Stadium, club mar Southampton biro rwako club mar The Great Manchester United. Kata kamano, geno ni Manchester United dhi yudo loch ka e alap ma Anfield, club mar Liverpool biro rwako jobungu ma Nottingham Forest. Thuolo maduong' en mar Liverpool yudo loch ka Diego Jota gi Mohamed Salah biro rieny odiochieng' ma kiny. E lap ma Etihad, club mar Manchester City bang' loyo tukegi duto season ni biro rakore gi tim mar Brentford ka thuolo maduong' en mar Manchester City yudo loch odiochieng' ma kiny. Ka Chelsea biro rakore gi club mar Nyakoro Joge biro rakore gi club mar Bournemouth. Kata kamano onyalo wuok amodhi mar gonde 2-2. Ka tugo maduong' odira ni Nyakoro Mojwang', club mar Tottenham biro rwako club mar The Gunners kata Arsenal, ka jatugo Declan Rice kaachiel gi Martin Odegaard ok dhi bedo e tugono. Tottenham dhi hinyo.